evaluations kitimre. Apart from that, Joyce, kamora mora mantie sani Kenya ka ntie migawo miluongo ni social justice centers. Kidi apparently in every county, kata sub county, kata ward, tindentie social justice center. Social justice center en migawo moriwore marito ratiro mar dhano, mar tetea haki mar oganda. Koro ka ntie rochruok moro manyalo gimoro amora, kata ka en wach mar lowo, ng'ato dwa mayo ng'ato, kata en wach mar bembo moro motimore, inyalo dwar bentie social justice center moro kama chiegni manyalo dhi igoye report. To jok kasemiyo kamano, gin gitudore mang'eny kabisa. Gitudore gin ging'eyo ka koro ginyalo kowo kes no ma gichwale mbele kabisa, mayudo ka inyalo yudo konyruok. Koro gimotimo jo oganda ni kik ng'ato linga. Kineno ka ng'ato dwa lal rocho ratiro maduogo oko, dhi dwar penjo to ng'ama ere kaka nyalo yudo konyruok. Ginyalo kata go sime Ramogi kata Ramogi TV kata radio to inyalo nyisi kare timuru kama. Koro jiwo jopiny kik ng'ato ling, wawuog oko eka koro wanyalo rito ratiro marwa. Kech weche kaka timore Kenya kata ok ber ahinya. Nyakora Mugejuangi ena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo mondi e twak mara mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi ma kawuono. Kama mene pod watwaka kod Zak Gaya, jakedne ratiro mar oganda, otudore kodwa achiel kachiel kokale yor Zoom ka entiere kaunti ma Kisumu. Wamodho pi matin, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor.